Morenyi kwara mogiro kamana nyako kirira mogi TV kaendi une wangsai chendu maro imore wadugo kendo kawan gi Wilson Ochuka jaka boch ko bita kaka jaloko marwa wadhigo mbaka kaka gik mosebedo katimore pacho kaendi an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no bija taya nyakwar guo kocha pesa magi weche manyien mawanwa. There was head-on collision, and due to the impact, the passengers on board of the Mercedes compressor, 4 of them died. Poden late na nyuola mar ji abich mawuok e familia achiel ma otho e masira mar ndara Gilgil. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Jatend ODM Raila Odinga oyango ni jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta ema ne okwaye mondo miores sirkand William Ruto. There is nothing mawang'eyo ni nonegi adier. Higni 42 bang' kane ondhiye gi ketho mar temo loko sirkal mar Kenya, anyuola mar jalweny Hezekiah Ochuka pod penjo sirkal kuma wuodgi nitie. Warwako nyikara mogi ni ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni oonge kod dwaro mora mar loso sirkal mar barwa bar kod jatend piny William Ruto. Raila wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema ne okwaye mondo olosi gi jatend piny masani William Ruto kaka yo mar tieko dhiero mane ochomo Kenya kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuom thuolo machielo, Raila oramo ni Ruto ema ne omanye kendo kwaye mondo konye kod josiasa mag ODM manyalo bedo jotend migepe. Chris Owino nigi ler mar wachni. Eiko mar wuon commissioner machon mar IBC Irene Masit e county ma Elgeyo Marakwet, ogai mar ODM Raila Odinga oyawo chunye ewi gimomiyo josiasa mag ODM ne onywand e buch ten migepe mar jatend piny William Ruto. Na wananchi wote ambao wamekuja hapa, Chamge Tugul, Chamge Koke, tumerudi. Taro kod paro mag ji mathoth, Raila oyango ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne okwaye mondo ogo mbaka kod jatend piny William Ruto mar tieko midhiero mane ochomo piny Kenya e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. Raila wacho ni bang' twak mare kod Uhuru Kenyatta, Ruto ne oywane tol kendo kwayo josiasa mag ODM manyalo donjo e sirkal mare mar tero Kenya mbele. William ndiye akanitafuta, na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sificheki mambo, nasema direct. Magazeti hapa wanaandika sijui nini Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake. Kile tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ndio naona hawa sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, wewe baba kaa nyumbani, usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio ndio wazimu. Mbaka ekin Raila kod Ruto ewi rowere mag Gen Z kod dwaro mag oganda jo Kenya emane omiyo Ruto ogwelo josiasa 4 mag ODM e buch ten migepe mare tarik 24 dwe mar 7 higani. Vijana, watoto, wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatuko kubaliana na Ruto atitue na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu chukua hawa watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, taweke mimi mahali. Mzee nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wewe uko na watoto ambao wamesoma, hao watoto wanataka kazi. Ekindeno Jaod Bura ma Kapseret Oscar Sudi kod jodongo mag oganda jo Marakwet okwayo Raila mondo los kod Irene Masit mondo oduog e dalagi.
Mabiro bang' Irene Masit wuok pacho kae kaluwore kod chung' mane okawo e duoko mag yiero mar tend piny kod jowetene mamoko adek mong'ere kaka Cherera 4. Kweth mar Cherera 4 ne okwedo yiero mar William Ruto kaka jaloch e yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E odiechieng' mar ariyo mar limbe mar counties mar Kisii kod Nyamira, jatend piny Kenya William Ruto omedo puoyo okang' mare mar gwelo kweth mag Azimio e sirikal. Ruto bende oyawo ayanga chenro mar gero kar thieth mar kedo gi tuo kansa e kaunti ma Kisii, chenro mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 3.2. Jafwambo maro ma Kisii Crispin Otieno ni kod ler. Limbe jatend piny William Ruto e gwenge mag Gusii ne odonjo e odiechienge mar ariyo. Ruto otiyo gi thuolo mar lero ne jo-Kenya ber mar nyuando jotend kweth makwedo sirikal e chenro mag piny owacho. Ruto wacho ni lek mare en riwo wi oganda jo-Kenya. Kila jamii ya Kenya, kila watu kutoka sehemu zote za Kenya tutawajumuisha katika serikali ya Kenya na tupange mambo ya maendeleo pamoja, because where we are as a nation, this is the moment in the history of our nation that we must close ranks, that we must work together. Sisi sasa tuko katika kazi ya maendeleo, na Wakenya wengine wakipata maendeleo, nyinyi watu ya Kisii mpate haki yenu. Sio ni sawa sawa? Ruto olero chenro ma en gor mar chwalo dongruok kendo nyuolo tije ni rawere mathoth e pacho ka. E gwenge mag Nyaribari Chache, Ruto ne osidho gedo mar kar thieth mar tuo kansa madhi muonyo silings bilion 3.2. Na leo mimi nimefika hapa kufanya hii ground breaking. Tayari tuko na contractor hapa, tumempatia kandarasi na tunataka hii kazi ikamilike ndani ya mwaka 1.5. Ruto bende ne olimo kaunti ma Nyamira e ya hospital manyasani mar Keroka level 4. Gwenge mag Nyaribari Masaba, Kitutu North, Kitutu South kod Bonchari bende jotelogo ne olimo mar yawo chenro mopogore opogore koriwo kod keyo stima e bwo chenro mar Rirek. Bende giyawo chirni 17 kod gedo mar barabara maromo kilomita 64. Lakini tumesema hapa Kisii, tafadhali Mheshimiwa Rais, utakapopeana PS, nataka niombe PS mimi 2 Nyamira, 2 Kisii. Asante kwa hospitali. Nakumbuka tulisimama hapa 2022 akazindua hii mradi. Si mnaona mradi imeisha? Ngoyamore naende. Odiochieng' makiny Ruto kod Lange igeno ni dhi limo Mugirango South, Nyaribari Chache kod Borabu e kaunti ma Nyamira. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Buch nek mag dhano magalamoro e bungu ma Shakahola ma itudo godo jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 94 ne odhi nyime doho ma Mombasa kuma joneno 2 ne ochiwo nendgi. To kaka jafwambo mar Mombasa George Aoko leronwa, achiel kuom joneno ne en obila mane okuongo chopo kanyo mar reso nyithindo, kama chielo to en nyako mane oresi gi obila e bungu no ma Shakahola. Joneno 2 ne kawuono chopo doho ma Mombasa e nyim jang'ad bura Alex Ithuku mar chiwo nendgi kotenore kod bura matudo jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene kod nek mag dhano 429 e bungu ma Shakahola. Erastus Irungu, main apisa mar obila, ne onyiso doho kaka ne gichopo e bungu no mar dhi reso nyithindo bang' yudo lipot ni nitiere nyithindo 3 mane jadolo Paul Mackenzie oketo gi tweyo ni nyaka chieng' githo. Kwa report umesema mliambiwa mwende mkarescue watoto 3. Mliweza kurescue mmoja. Ndio mheshimiwa. Hao wawili walikuwa wamekufa tayari. Ulijuaje? Yule Humphrey, Ephraim aliweza kutueleza. Nitaja nini walikuwa wamefanyiwa kutelekezwa? 1. Kunyimwa maji na chakula. Kwa hivyo ni mambo mawili. Ndio mheshimiwa. Ukiangalia nyuma ya hiyo nyumba ni kichaka tupu. Kwa hivyo nyuma ya nyumba ndio kichaka. Pande hii nyingine hujaona mheshimiwa. Yes, hatuwezi ona kwenye picha. So kulikuwa na kichaka bado.
hiyo nyumba imezingirwa na kichaka. Kata kamano, apisano ne obedo gi tich maratego mar lero gimomiyo ne ok gimako miyo mane ni kod nyathi achiel mane giyudo bang' yango ni jowetegi ariyo ne owito ngimagi mowiki alwora mar kama ne gidakie no. Tulimtafuta pale kuzunguka tu kidogo hapo kichakani tukamkosa. Hapo karibu hakuna nyumba iliyokuwa na jirani. Tuliingia kwa jirani hapo hatukuwapata. Mama ama pale mlikuwa for about 40 minutes. Ndio mheshimiwa. Na yule mama mlimpata ndani ya nyumba. Ndio mheshimiwa. Tulitoka tukaenda tukaonyeshwa kaburi. Nani alionyeshwa? Yule mtoto Ephraim. So wakati gani huyo mama anapotea? Nataka nijue ilikuwa ndani ya nyumba? Tulikuwa nje. Tulikuwa ndani ya nyumba na mama. Ndio. Natoka nje. Ndio. Wakati gani huyo mama anapotea? Tukiwa nje. Tukiwa nje. Ndio mheshimiwa. Sasa hatujui. Janeno mar adek ma en nyathi ma jahigni 17 mane ok oyienwa kawo picha mare ne onyiso doho ni ne oweyo sikul e grade mar 4 bang' min-gi mane dhi e kanisa Mackenzie nyise ni somo en richo. Ne ogole e sikul manosome e gwenge mag Eldoret mokele Mombasa kuma ne gidonje e kanisano mar Good News International. Moko kuom chike mokoni Mackenzie ne oketonegi en ni ne onge somo, onge muonyo yath, onge timo dusruok moramora e del, kendo onge ng'ama ibiro yiene dhi e tich moramora. Janeno manyakono ne bende onyiso doho ni Mackenzie nokoni giduto nyaka gitwe maonge chiemo, kendo giduto te nyaka githo kogik e dwe mar 6 higa 2023 eka gidhi e polo. Onyiso doho ni Mackenzie, jaode kod nyithinde 7 kata kamano ne ok twe ni mar gin ema ne onego githo mogik. Onyiso doho ni bang' tweyo ndalo 38 komodho mana pi kende, kanyo ema ne obila oyudo maling' ni gipondo e bungu no, kuma ne ojukgie gi obila mane timo pedha e dwe mar 3 kodong' mana dweche 3 to giduto githo kaka ne osingnegi. E kind nyithindo 7 mane gipondogo, 5 okoni ne otho ni mar ni pod gidhi nyime kod tweyo, kolero ni jogo mane tho e kinde mane obila manyogi ne iiko e bur achiel. Joneno 3 koro osegolo nendgi e bura mar jadolo Paul Mackenzie madhi nyime e doho ni ma Mombasa, ka koro dong' joneno mamoko 419 ma bende igeno ni biro golo nendgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ji 5 mawuok e familia achiel kamoting'o miyo achiel kod nyithinde 4 ne owito ngimagi e masira marach mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gweng' ma Mbaruk mane Gilgil mano kaunti ma Nakuru. Masirano ne otimore bang' nyamburko mane giidho tuomore gi lori manochomo Nairobi. Masirano noweyo derep nyamburko no gi hinyruok marach. To kaka Lydia Okeyo leronwa, oyangore ni nyamburko no ne riembo matek kabisa e kinde mane masirano otimore. En masira manotimore saa 1 okinyi ma kawuono. Masira manotimore e gweng' ma Mbaruk mantie Gilgil e kaunti ma Nakuru kendo okelo tho mar miyo kod yawuote 4. There was a Mercedes compressor saloon which was driven by one Christopher Bani, and on board he had 5 other passengers, a woman. Miyo no gi nyithindego noriko idho nyamburko mar kido mar Mercedes mawachore ni ne riembe ng'weri titi kadhi Nakuru. Eka ne derep nyamburko no temo kadho nyamburko machielo kendo rado arigari gi lori moro manoriko chomo Nairobi. He left his lane to overtook. Then unfortunately there was another lorry which was coming from the Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was head-on collision, and due to the impact, the passengers on board of the Mercedes compressor, 4 of them died at the scene of accident. Derep nyamburko no moyangi kaka Christopher Ambani noyudo hinyruok marach kendo noringo e kar thieth ma St. Joseph Hospital. He sustained a broken hand and a broken leg, so he is in communication. The driver of the truck is safe, with no injuries. The lorry is damaged, and you know the lorry and the smoker, the impact the lorry gets slight damages, but the Mercedes is extensively damaged. OCPD Magilgil Jamlek Ngaruya oyango ni ringre miyono gi yawuote no tere kar kano ringre Manakuru. At the moment we have not established the relationship between those who succumbed and the driver. We are yet to establish. But if you see there are 3 young children and there is a woman, they must be
from the same family. Both the vehicles have been towed to Girigiri Police Station for further investigation. The 4 bodies of the deceased persons are currently kept at Girigiri Sub-County Hospital. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Obila e kaunti ma Homa Bay nono nek makoch manotim ne dayo moro ma jahigni 68 momonji gi jomaundu kendo negi e yo magalagala e ode mane gweng' ma Nyangidha Arujo Ward e kar chung' od bura ma Homa Bay Town otieno ma piny orugo do kawuono. Chiliel no ma oseyangi nyinge kaka Wilkista Odanga ma osebedo gi ng'ol mar winjo wach ne oyudi okinyi ma kawuono ka ringre oriere otandane gi moko kuom jirendege manochich bang' kane orem chiyo kaka ochiyo ga pile. Miyono ne oyudi ka ni kod alama moko e ng'ute kod lenda wang'e bende machal ka gima ne otemo kedo gi jogo maundu manomonje. Obila mag okwach kich medo timo nonro. Agocho ne chief. Kase gocho ne chief to chief ng'isa ni dhot olor gi iye to koni pok wamulo dhot. To kato ng'isa ni kare kethuru dhot mondo udonji kato kwadhiro dhot wayudo ka dhot ni nono. Kwadonjo to wago toch. Kwigo toch gi wuoda machielo miluongo ni Tobias to waneno ka Odanga ninde wi kitanda to wakoni jali otho. Achaka gocho ne chief. Kase gocho ne chief to akoni chief Odanga otho onege. Sasa kama wamekosa wasichana wanaendea wamama wazee, hiyo ni kama kuumiza mtu. Kwa hivyo naona ni kama wamemuumiza. Koza amefura sana, hiyo shingo imefura. Alafu ukiangalia huku kwa mashavu amekwaruzwa sana. Damu nyingine inatoka kwa mapua. Alafu kwa magoti pia tumeona amekwaruzika kabisa. So ni kama amejaribu kung'ang'ana. Koza ni mtu haezi kupiga nduru. Mtu akiingia kwa nyumba hasikii, paka ufike karibu ukimgusa ndio anasikia. So ni kama walipomgusa akaanza kung'ang'ana na wao. Jo-Kenya koro biro chuno mondo chul osuru e moko kuom apeyni ma gitiyo godo kaponi opuodh paro ma chik ma okel kod bad migawo motelo ne apeyni madongo e pacho ka miluongo ni KENHA. Apeyni ma KENHA geto neno ni ochule osuru gin kaka Thika Superhighway, Nairobi Southern Bypass, apaya ma Nairobi Nakuru nyaka Mau Summit, apaya ma Kenol Sagana nyaka Marua, mano ma Mombasa Southern Bypass ka achiel kod apaya ma Dongo Kundu mane osidhi e kinde machuok mokalo. Gisani chudo mar omenda e apaya opuodhi mane apaya ma Nairobi Expressway, apaya man gi kilomita 27 kawuok e paw ndege ma Jomo Kenyatta nyaka gwenge mag Westlands e bure Nairobi ka. Ng'wech mar laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay ochakore bang' ka jatend duond burano e kar chung' od bura ma Ndhiwa owuok kendo puodho nying mar jaod bura ma kono Martin Owino ne lemono. Thuolo mar bedo jakom ODM e kaunti no koro odong' thuolo bang' gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne owal kaka jakom ODM e Kenya mangima. Jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Ndhiwa kotelnegi kod jakom gi Jerry Odeny wacho ni lemono onego dhinegi ka giwacho ni Ndhiwa osebedo ka ochung' motegno gi ODM kendo gin kod jokanyo mathoth mondikore ma ok owinjore wegi oko e lemo makamano. Wan kaka jo-Ndhiwa warwako ni jo Homa Bay te oyie oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma MP wa Ndhiwa to ok nie kech mano kende. Martin Peters Owino osewuok ayanga kaka jatelo manyalo telo ne parti yo makare. Nikech kata man ofis mantie ni en mochunge, en mochule, en motimo kila kitu. To kata kiwe mano tekre mar kaka jatelo neno manenore ayanga. Position moko waseyudo e county wa ma ok en mar kom. To kom ni gimomiyo koro wagombo ni wane mamiwago. Peters wuod Owino wuod chief ni endi
ene ma waneno ka koro romo nikech party ng'amotu mama Gladys ma koro yudo kom malo ni oyudo mana nikech tekre gi tiyo matek ne party mana kaka Martin Peters Owino bendo sebedo ka tiyo ne party onge e sub county mora man go fees michulo dwe ka dwe kendo yale every week kaka mandewa ka omiyo ng'amo kawo party moketo motegno en honorable Martin Peters Owino. Bas wadhi yue moro machuok koduogi weche manyien mabro biro iri kata neno ka 3:600 wuoro ote maru kane oimore Ramogi ani luonga ni John aneni maler kan yo mabe kumoro miluongo ni Tiotho. Okay, Ramogi TV maendi au Kidibo kane oyani Masai yie gi wach mar Uhuru gi Raila mar konyo Ruto uchumi ema koro wadwaro ni mondo giduok piny. Erokamano ahinya. Wan to kaendi kaka Ramogi TV pod wamedo timo mos makende ne Honorable Dr. Bernard Shaunda Aete gi familia mar joka Aete Samba duto kuom tho mar Mama Plista Anyango Aete mar Uyoma Chianda. Mama Plista bende en mar Ken Muga mar Ramogi TV kaendi ene chenro mar kaka wanene to Dr. Ben Shaunda watimo mos makende kaka jo Ramogi TV. Ne wilto mama oduogo bang' dakika matin. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane sigana moro kae ma Walter Nyambaga ni anyuola mar mane en jalweny Hezekiah Ochuka koro wuok oko ka dwaro ni sirikal omigi ler kaponi Ochuka ne onegi kata pod ongima. Ochuka ne odonjne e kind kweth mane otemo loko sirikal mar mosenindo Daniel Arap Moi higni 42 mokalo. Anyuola nolero ni nyaka sani sirikal pok omiyogi ler bang' kane obila mag okwach kich ochopo e dalagi higni 37 mokalo kendo rocho chenro mane origingo mariko kidi ranyisi ni giiko wuodgino ni mar report ne ochoponegi ni Ochuka ne osede. Penjo to koro en niya, en kanye? Dibendi ne onege, ne otho athoya, koso pod ongima? Walter Nyambaga miwa ler ni matut. E gweng' ma Nyakach Koguta e kaunti ma Kisumu, lwasi okwe kata kamano kwe mar lwasi opong' kod luoro mathoth
e chuny familia mar Ochuka. Ne iluonge ni Ezekia Ochuka Rabala. To bende ne nitie nying mane iluonge go ni Awuor Onani. Edal Robert Akuro pimonwa gima familia osekale igni 37 nyaka sani. Up to now, one wabeda edala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing mawang'eyo ni nonegi adier. Bang' Ochuka ne somo Lucky Primary kod Kabete kendo sudo nyaka Mirogi. Ochuka anyuonde fononwa ni en ng'at mohero wach Nyasaye kendo jadwen mangita gidel. Nosomo Naki, osomo Kabete Primary School, then secondary school otimo Mirogi. Ne odhi Loka ma nonyiswa ni ne odhi for further training mar jolweny. Noketo wach Nyasaye malo kabisa kendo nolemo gi din mar SDA. Ochuka ne ok jasiasa kata matin, kata obedo ni nohero tuke manyiso kaka jotelo mag siasa ne loso. Noloso orengo mar to gi noloso ga nyaruga aina mag mane Moi wuothogo ka. To onyisowa kaka jasiasa sana Akumu Dennis. Nonyisowa yo ma Akumu negogo siasa. Ezekia wachone ne ochopo kuom ner mare kendo konye manyo tich. Anyuola mare ne obedo kod mor mar gweyo odheru mar dhier ni wuodgi odonje lweny kendo mano ne nyalo reso gi malach. Kano manyo tich to ne nitie nergi mane luongo ni Oila Dimo. Oila Dimo ne en inspector of police and notiyo Mombasa. Koro Ochuka nodhi lime kuno modak kode. And iwacho ni sama ne oyudo tich, noyudo kowuok ir nergi kanodhi temo kinyalo kawe lweny kane kawo jolweny. Ochuka ne ok wiyo wil kod pacho kendo kopogore kod matin mioro, barupe bende ne ondiko ne familia. Kane en Loka to nitie kaka nondiko ne dana, to address manitiyo godo ne en mar Ndori BC Primary School. Koro by that time kane isomo barupe parade to isomo marwa tiyudo no Loka to ne wamor kabisa. Tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 e kar seche mag onyango, kane familia nie puodho kendo ridho bando, lendo mar loko loch nopilorenegi kokale Nyakalondo. Wananchi, under these circumstances, our armed forces have headed the people's call to liberate our country once again from the forces of oppression and exploitation in order to restore liberty. Lendo mane oweyogi kod buok e kind Jo-Kenya mamoko, kata kamano ne ok ging'eyo ni wuodgi Ezekia Ochuka ne wacho sejuko. It was on a Sunday morning. Ne an gi dana mamin Ochuka gi familia wa ne anyalo paro by that time ne wadhi ridho bando e puodho, to ne wawinjo kolandi ni olok sirkal mar President Moi. Kane wawinjo kamano to kuongo ne wang'e ang'eya ni nen nikech ni lando ni noloke gi jolweny Jo-Kenya Air Force. Ane wang'e ni achiel kuom jowa to tiyo gi Jo-Kenya Air Force. But onge gima nobire mind mar family mangima ni Ochuka ema ne kulida. Kaka ndalo ne medo lwar kendo nying mar Ochuka ne medo nyiedhore ni en achiel kuom jogo mitudo kod loko loch, anyuola ne koro medo yudo kuyo matamre gi nono. Kane days medo dhi to waneno ka nyinge ochako apia e gazette ni ene mano lead the coup. Wuon Ochuka Enoch Akuro yie ne medo lodore kendo ne owuok dhi foro wach wuode Ezekia Ochuka mane koro wachore ni en achiel kuom jolweny 11 mane onegi kitudo kod temo loko loch mar Moi. Jo dala no buok kabisa. And diere no anyalo paro babawa Enoch Akuro nowuok kadhi Nairobi kakoro ji ne dhi identify jolweny
jolweny manonegi nikech baba wa nopimonwa ot mane gidonje mane gimanye bodi mar Ochuka gini mano ne pok ong'ere ni oringo dhi Tanzania. Ne gimenyo to giyudo jolweny ma moko to koting'o bunde kamano gimenye iye kanyo ero ma finally noduogo wach ni Ochuka is not among jomotho, but sama nowuok ka to wach mane wacho ka ni Ochuka gini onegi, then finally ema wacho wuok ni gine joma noringo goteyo kumu gidhi Tanzania. Robert kunwa ni Hezekiah ne odunyo ng'wech kendo bute piny libamba ma Tanzania kod jolweny mamoko moting'o achiel kuomgi oteya kumu kama ne gimake bura e doho mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe kaka jogo moringo thuchegi ka ema lich nochako makogie. Sama nidwa ni duog-gi ne nitiere bura bende mane gimako Tanzania kocha. Seeking for asylum. Bas e bura no kane giyalo to wach nowuok ni jo Tanzania okwer ni ok duog-gi. Ochuka ne oduogo nyaka jela Makamiti. Buch Ochuka ne ochakore kendo ka ema nodonjne kod ketho mar temo loko loch. The first people mane dhi nene e prison committee nokwongo mention joma nodwaro. Enoka koro nodhi nitie nyamin Ochuka mane luongo ni Mary Adhiambo nodhi oluongo gi Gidana magidhi. Baba wato nodhi kende but dawa to gi Mary to gi moro bende machielo iluongo ni Linet Owira magi joma ne odhi. Kalure ni muya mar ndach Ochuka ne koro chako gwenyore ni mar kata nene jela bende koro ne ok yot. Weche nochako fung'ore ni Ochuka kanyakla kod lange onegi bang' ne ng'adnegi buch twech. Tok ka giseduogo to ne oyale under court martial. To gima nyalo paro ni lawyer mane yalo ne Ochuka ne en Honorable Wetangula masani speaker mar parliament. Ma case no ng'ade ni he was to be hanged. Koro kanyo ema 1987 kawa winjo wacho biro rumors ni Ochuka gini onegi. Ne wach no lit kabisa. And anyalo paro kaka ji ne yuak dala ka endi, relatives ne biro ji yuak. Kinde mane yuak ometne dala kendo chenro mag timo negi ik ne ochaki kaka chike mag luo dwaro. Gimoro ne otimore mane omako dhogi nyaka kawuono. Sirikal nochopo kendo kayo ji kendo sirikal no noweyogi kod wach achiel ma pod chando chunygi nyaka kawuono. By the time mane ji ochako yuake no ema CIDs no biro mo pongo dala and ne gipenjo gimomiyo ji yuak to ne dawa gini nowacho ni wayuago wuodwa nikech wawinjo ni Ochuka gini osenegi. Ne giwacho ni gipenjo ng'ama nokelo wachno to because jowa ne owinjo wachno rumorsly ne giwacho ni ok gidwar ji mondo gather in our family ma ji noke. Koro gima ne giwacho ka gidok ni ka gine mag chiemoro gikelonwa wach ni Ochuka nonegi ma okel lepe ma waneno eka wabiro timo gik mane wanyalo timo. To penjo mane manie chunygi? According to our Luo customary law, ka ng'ato tho to nitie gik ma family onego tim. Kata otho mana oko to body ne ok okel dala to nitiere gik monego bene ni familia timo. Up to now, wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing. Familia no wacho ni ka Ochuka ne onegi to daber ka onyis familia ni ne oter ringre kama nade. Nikech kata kidhie sel to nitie gigi mindiko gik mane iweyo. En gige manondiko gimoro amora mane en godo olal nyaka sani onge kata achiel. Kata mana wawinjo ga rumors ni kong'adni buch nek to kia kinegi to lepi onego mi jodalau, iduogo gigi ne jodalau. But mare to
ok oduogi. Minochuka chieng' moro achiel ne ong'ado wach mar muomore kama ne jatend piny machon Daniel Arap Moi ne chope, ma en Nyakach Girls, kendo chome kod wach kopenjo Moi kama nyathine Ochuka ne nitiere. Kata kamano Minochuka nonyono chuk mar lot maliet. Koro no tho ka gino lit ne, but mane lit ahinya ne en dana Moi, President Moi nobiro Nyakach Girls. Koro chieng'no nowacho no odhi face President Moi direct, odhi penje kuma wuode nitie. Dhi nodhi mochopo, but nokonyal chopo ir President Moi. Security guard no dire moko chopo. Anyuola penjo ni to marang'o okil mar Ochuka ma ikineno ne en Moses Wetangula pok ne owuok oko mar kone familia e gino mane Ochuka owachone. Gima kendo lich kendo ni Ochuka's lawyer Honorable Wetangula en ng'ama nitie. Onge kata gik mane gi owacho ne client mane o represent monyalo kata discuss kata gi familia bang'e. Nyaka sane anyuola wacho ni pod girito mondo sirikal obiro migi wach mogik ewi tho mar Ochuka koponi ongima kata magoro ne oselal kode. Gima duong' mane wagombo winjo mokwongo en confirmation about his death. Walter Nyambaga, Ramogi TV. En report matuta ahinya koa kuom Walter Nyambaga. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono jafwambo marwa Millicent Adhiambo ogoyo tach e gweng' miluongo ni Njeri mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Njeri ong'ere ahinya kaka nying ma imiyo moko kuom nyiri kata mine e gwenge mag Masawa mar Kenya. Ere kaka nying ni okelo yudore Kaluo? Nyakwaramogi Juang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge podonyonore mana e kaunti ma Homa Bay ka owuok e senta kata gweng' ma Kendu Bay ma odhi opio e senta kata gweng' mong'ere ni Njeri mayudore e Karachuonyo. Sama ine nyawuodhi moro Nyakwaramogi ka iridori kisekalo Kendu Bay matin, ibro neno kama ondik kata senta mondik ni Njeri. Sama ineno Njeri ni, ang'o mabiro e pachi? Nikech thothne kaka an, ang'eyo ni Njeri en nyingo kuyu ma imiyo nyithindo manyiri. Tang'o manyalo miyo chak senta kata gweng' ni Njeri e Kaluo waka. Machiegni mar winjo nonro kaka Njeri nokelo bedo e Kaluo. Nyakwaramogi mokwongo wacho kod paro mopogore mawuok kuom jogweng' gino magiparo madine mi chak gweng'ni kata senta ni Njeri. Kaka Njeri ka nochakore ne wan gi ng'ato ni gweng'o ka ni Peter Wuor maka ndege. Peter ni nomako guok moro to guogi nochako ni Njeri. Koro ka nosechako guok Njeri to guogi nodhi otho. Koro ka guogi nosadhi otho to guogi noike bathe kama wachung'e ni. Koro mae kaka sigand Njeri nochakore. Nitiere dayo moro nonyuom ga kamoro kacha chande. Koro dayo ni kane gari ogweyo. By then ndara ni pod en rough road. Koro dayo ni gari nogweyo. Koro dayo ni kane gari osegweyo motho. Koro ne waike kanyo ne okonyuol ni luonge ni Njeri. Koro ne tok kano seike kato nonendi mondo mi jodongo mane nitiere by then noneno ni mondo senta ni ochak ni Njeri. Gimomiyo nochak ka ni Njeri ne en kama ne onge kata udi. Koro nwaneno ni waket senta matin miluongo ni Njeri. Koro nochake gi ot achiel to koro waneno ka wasongo. An onyuola yudo ka Njeri iluonge ni Njeri. Nitiere dawa nitiere ka. Aluonge ni dawa nikech en dayo maduong' ne en e senta ka. Dayo ne loko and rech ka. Mabe wande mar rech ni ema notimo mang'eny. Ne kete gi ng'ado ndara koni gi koni kolao chiro kodwa notudre gi kastembegi. Koro kuom bahati marach ero dawa ni noyudo chwanyruok e ndara ma notho. E sama nowito ngimane ema nomiyo koro noike karo ne oneni senta ni mondo chak ni Njeri. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko, we koro wawinja nena kuku mar wach kotenore kod adier ewi nonro mar senta kata gweng' ma Njeri. Ne watiyo Nairobi, ne watweng'o Kikomba, watwang'o lewni. Koro nwadak kanyo ji e ot achiel wan ji adek. Koro kane ogik sama tich warumo,
koro wabiro dala. To sama wadak Nairobi ne wapidho guok miluongo ne wachake ni Njeri. Koro guogni wapidho abida kode, Peter ne mane kode ode kanyo. Koro guogni ne tuo kaeto tho. Guogni kano tho, to kama duka cha nitie cha ne nitie udi moko matindo tindo ma kiosk. Koro guogni kotho, to wadwa ma Peter no ne en ng'at ma tije tek. Omujaja nopidho rasta, ukoni guogni kotho kama waike Njeri ka. Bas guogni ne wakawo thuolo mokunyo bur moike kamineno jok obede cha, moketo musalaba kaka mar ng'ama otho. Wabende wachung' kanyo wang'iyo kaka gino timore. Bang'e chien wabeda beda wakoni koro center ni Njeri ni wachake nying guok. Nyaro kuyu ni mwachake. To Njeri ni Nyakwaramogi umbe landore kod wach kata timbe mage. Bedo ni en gi unique name mar Njeri mar mowuok from Kikuyu. Koro mane ema miyo medo ng'ere kabisa, to gi wach mar kidi ma kwari mining matimore around. Mining itimo mbele kamoro ka gimoro 500 meters from kae. Njeri maduong' moloyo to kastembe malor ka chon ka customer nyalo to wacho ni lora ka rech kata Njeri. Tiende ni Njeri ne en kar ohala mar rech ma dayo ne loke rech gi deye wetene. To ok ne en center mo maduong' be mane nyalo wachi. Koro tho ne ni mano miyo chake ni Njeri. Koro sani gima miyo mar Njeri nyalo landre sana. Wan gi PS Raymond Omolo bathe ka. Ji te maya e gwenge mopogore opogore kabiro kata ng'iso lor Njeri center. Malando nyinge en ohala to kende stage kama ji lore mabas lorech. Ohala nitie matimore iye, stage nitiere kama ji lore, koro ji lor dhi kon gi koni kitchen center. To bende Njeri osenyuolo dongruoge nyaka ne ochakre. Njeri nwayudo ka en Njeri ne en gi yien gi ute moko mag mabati ariyo. But nyaka sani an kaka an e sekta mar bodaboda, ka ne onge bodaboda, wan mochako bodaboda kama an the first person mano kongo biro kaka ja bodaboda. Mano dongruok achiel manyalo wacho ni nitiere Njeri ka. Sani kaluwore gi nying Njeri kaka Njeri ber, sani tino maneno dongruok, ji gedo Njechwa ka, makoro sani kata in kineno kamili sani kaka chalo, ne maka koro Njeri chalo, Njeri umeti, Njeri chalo mana town. Nyaka ne wayud current PS Raymond Omolo is coming from around Kain gimoro home nene like 2 kilometers from Kai. Wasebedo kwa yudo welo mang'eny, koro yudo ka junction ng'ato ko biro to wacho no lor Njeri, koro wayudo welo mopogore opogore madwa ni mondo mi ong'e about Njeri, but infrastructure gi development to pod wan piny. Nyakwa jak Njeri gindal dongruok mantiere sani, chon ne nitiere dongruok mane ni piny, ndara ne onge lam, ne en chuodho mane dhiro mtokni. Koro ma wadhi adhiya, koro wadhi kato koseket lam, koro dongruok odhi obedo ma koro Njeri nenore kamoro maber. To gin rem kata kwayo mage Nyakwaramogi ma jodak kod johala e alwora ma Njeri gombo mondo tim ne Njeri mondo Njeri obed kod dongruok makelo lokruok. Wan gi sitimo kalo karwa ka, nyocha wan gi transformer ka, to kumai marach achudhe makwalo sitima nobiro kwale modhi kode. Koro nyaka sani wan e mudho makata gima timore gotieno ler maler ok wanyal neno. Njeri waka sida ma wan godo ni waonge gi office jalup ruoth. Maka sido yuditi nyalo dhi e piyo piyo. Waonge godo. Pi be waonge godo. Wan chien e pi e area ni. Wala pi awach. Tong Kagan gi Karachuonyo. Okay, an gima nyalo kwayo kata jotendwa nikech Njeri kama entiere en awach ni omako wards ariyo, en e diere, en ma en boda. Anyalo kwayo MCA ma Kanyaluo Jeff Ongoro
oriwre gi wadgi ma Kanyipir iluongo ni Chung Yamo Jojo Dera girewre mondo gikelnwa chiro moro Njeri ka. Wanyalo gombo ni konyalo ketonwa gimoro kaka center moro manyalo ywayo ji, kata kaka educational center. Kanyo wanyalo yudo kwa create godo employment ne youths manyalo bedo ka chiwo information kasto dhi konyowa yore mamoko mag yuto. Nyakwaromogi mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik dhi mabor, med kete mana kae nikech pod amedo londo tung' piny ka tung' piny ka keloni nonro mag gwenge mopogore. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Kwa Njeri to donja ne weche mag ohala ni johala machiro matoi dhi nyime gi gedo manyien tok lal mane giyudo bang' mach makoch manyocha owang'o chirono kendo monego nyaka ji 4 juma achiel mokalo. Apisa mochung' ne chenro mag ohala e kaunti ma Nairobi, Jane Wangoi, wacho ni chenro mar gero chiel mar kidi mabiro konyo jiwo arita osemana chakore. Kono loso e kinde mane olimo chirono, olero ni gimiyo jo ohala go fuong'ruok mar dweche 3 ma ok gibi chulo osuru mosebedo kijuogo gi kaka achiel kuom yore mag miyo gi yot e kinde mag gedo manyien. And this is courtesy of the support they received from the governor on Saturday, that we brought over 4,500 iron sheets, nails, to support them rebuild. When he was here, he said some of the ways that we are going to support these traders is to give them waiver, 3 months waiver, ndio wasilipe ile tunawalipishanga tunaita cess, to give them time just to recover. He has instructed that toy market, sasa tutoe kwa hivi vibanda za mabati, we make for them a permanent modern market. Wamor gigima governor osetimonwa no miyowa mabati kendo wan gigeno ni podobunyo gik mamoko. Ose promise ni odwa timonwa barabara, odwa timo upgrading mar chirono to a level kaka no set bedo kod gimiluongo ni public participation, mane wachiwo recommendation kako nego bene gero wabene wanyatimo ohala ka e yo moro ma permanent ma ok ni saka sanduru ywak ne mach. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Watikeni weche mag tuke ni ng'we kinda Eliud Kipchoge oramo ni ng'we kinda pod nitiere mane rembe kata doko ni ne ok otieko ng'we kinda mag Olympics mane obagi e boma ma Paris, piny mar France. Kano wuoyo alap ndege ma Jomo Kenyatta International Airport, Kipchoge nokwedo mokalo jogo mawacho ni norem timo maber kendo konyo Kenya e ng'we kinda kolero ni mago midhiero mako jotugo mora mora. Kipchoge ma osebedo gi jaloch nyadiriyo e ng'we mag Olympics biro kawo kinde mar yweyo kapok obedo gi paro mar ringo kendo. Jang'wech moko bende nomolo pacho ka otieno ma kawuono kowuok e boma ma Miramas, piny mar France. It was the best Olympics. You know, let me tell you one thing. Olympics is not about to win medals. It's about participation. Why do you participate? It's about participation. It's not about you participate fast. You represent your country. You represent your continent. And then you are now compete to earn medals. That's why it's called Olympics. There is all sorts of people there. Be it white, be it red, be it black like me, but they are running as one. All the best, champ. Asante sana. Thank you. Mana tok ndalo ariyo bang' tuke mag Olympics ruma yanga e boma ma Paris, Team Kenya moyuoro e tuke mag Paralympics jotugo madak gi ng'ol nochako timo rako margi alap ma Campaign Community Stadium, kilomita 79 kowuok e chuny boma ma Paris. Jotugo ma Kenya biro piem e tuke mag Paralympics ma biro chakore tarik 28 dwe mar 8 nyaka tarik 8 dwe mar 9. Kapten mar Team Kenya Samuel Mushai gi jalopne Asia Sururu lero ni ikruok margi machiegni gi kama tukego ibiro bagi en gima omiyo jotugo thuolo maduong' mar timo maber e tukego mag Olympics. Jo Kenya mano yudo midila e piem mag Olympics higa mar 2024 mane obagi e boma ma Paris, piny mar France, ne obedo gi nyasi mar rado gi johera mag e boma ma Miramas bang' tugogo rumo ayanga. Kotelnegi gi jatugo Beatrice Chebet mane oloyo midila mar gold 2 kachiel gi Emmanuel Wanyonyi mane oloyo ng'we mag mita 800. Jotugo nomiyo johera magi mar goyo kodgi picha, ne gimiyogi thuolo mar goyo picha kendo goyo negi sei mag autographs. Jong'wech mane ok oyuoro e nyasino ne en mana Mary Moraa mane oloyo midila mar bronze, Helen Obiri mane oloyo midila mar bronze kendo e ng'we kinda, kachiel gi Abraham Kibiwot mane oloyo midila mar bronze bende. Kenya noloyo midila 11 e piem mag Olympics. Today, we are here once again to register our big thank you to you all, the people of Miramas and the larger southern part of France. I believe that even after this, the end of Paris 2024 Olympic Games, we are going to continue together going forward. We have come here
because we've worked very well with Miramas, and we thought it's very important to come and say thank you. The athletes said they would not go back to Kenya without coming back to Miramas, where it all started, to say thank you very much. One thing I must say that I'm extremely excited, very happy for this performance, considering that, as I said before, other nations had embraced technology. We were still trying to find out, what this technology is all about. We were still depending on what we call raw talent. But with all that, our athletes exhibited what they know best. Bas, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kamane kama we chenro maro imore ka wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka Boch Kobita kaka jaloko marwa wanokwanu otieno maber kendo Nyasaye mad gwedhu wan kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nobija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa unendo maber jokama.